Nyakwara Mogejwang machiegni e twak maro mokwongo okinyi makawuono e chenro mar piny matai nyinga Joyce Odwora sekelo ni weche ma nitiere gazet sani koro abedo piny ka nitiere kae kod welo mar mondo mi koro wang'i anene to piny Kenya to ringo e yo machalo nade. Okinyi makawuono Nyakwara Mogejwang e Chal Mar Kenya wadwa twak kotudore kod weche mopogore opogore ka mokwongo wadwa mulo kotudore kod report mayando gol kod jaga budget e pacho kae ka koro nyaka sani koro yango ni nitiere kaka itiyo arieta kod pesa e sirikal nitiere migepe mopogore opogore e sirikal makoro tiyo arieta kod pesa kopogore kod mano counties magwa bende ne omulo ni nitiere kaka counties moko oketo omenda mathoth magitiyo godo e chulo sara ka omenda matin kende ma oket tenge ne weche go mag dongruok mago kachiel kod weche mamoko moriwo nyaka kaka jatend migawo mochung' ne weche go mag arita Kipchumba Murkomen no wito oko weche mosebedo ka liekore ni nitiere kweth mago mag Jubaland masani koro nitiere county ma Mandera diera nitiere kanye ka jogo mawuok e county ma Mandera mano moriwo senator kachiel kod governor e county ma Mandera to wacho na diera kata boma ma Mandera sani koro kweth mag Jubaland nitiere kuro ng'ama wacha diera to ng'ama riambo mago duto Nyakwara Mogejwang wabedo ka waledho e thuolo mwantiere godo e twak maromo kwongo e chenro mar piny okinyi makawuono twak makamae ok abibedo godo kenda antiere kae kod welo adek mantiere godo e studio okinyi makawuono antiere kae kod Ben Onyach janon siasa machiegni nya Ben e studio mar okinyi makawuono Kamana Joyce wendo machielo antiere kae kod Ken Babu jatenda rawere mano mar United Opposition oyawre Babu kendo machiegni twak okinyi makawuono wendo machielo antiere kae kod Daniel Juma ma en jatatije mar Global Peace Foundation machiegni nya twak okinyi makawuono oyawre Kwachako twak mar okinyi makawuono Daniel Juma in madagom mar mondo mi achak kodi okinyi makawuono mano kotudore kod report mayando gol kod jaga budget e pacho kae makoro nyaka sani koro yango ni kar jot mano mar jatend piny kata office of the president tiyo kod omenda mano madirom million 2 mano pile ka pile magi tiyo godo e wechego mag printing to magi duto timore e kinde mane tok kanosewit oko paro mar chik omenda mar higa mar 2024 jatend piny no yango ni gibro bedo ka giduoko piny omenda ma itiyo godo sani to koro kineno kanyo omenda ma itiyo godo annually e printing services en million 817 dwe ka dwe en million 88 pile ka pile en million 2.2 mano nyiso nang'o nita somo report mar controller marito kawagi wuoro nwach sechegi tinde wacho ni gizungu wacho ni wadaki digital age ma gik ma kaka printing sani onego bed ni sirikal ose transition to digital moko onego bed ni watiyo gi omenda mang'eny ahinya kuom timo gimoro kaka printing to gima wacho en ni nyaka ing'e ni sirikal ka sirikal sirikal ka sirikal gin ga gi paro mar giwacho ni gidwa kungo pesa gidwaro save pesa lakini kidhi practical inwa ka ok yot koro inwa ka all the governments must be kokalo ka office of the president state house gin gi vote gin gi omenda mang'eny gitiyo go omenda mang'eny moloyo kata na gine moko mag sirikal ano okaw gi wuoro lakini okabwok okibwok nango okabwok nwach kata bed nani awach kata ne bed ni en sirikal mar kata bed ni sirikal ma jakom kata ma sirikal kosebed kanyo ji kosedonjo gi paron pesa margi dwaro pesa jopiny margi koro gitiyo kaka gidwaro lakini akwayo sirikal marwa mondo ging'e ni sani Kenya pod nigi shida mang'eny wan gi shida mang'eny makata ginwang'o gik moko kaka nderni pod nwang'o kaka gibiro Nairobi ka nwang'o ka pod nitie potholes winjoga to kidhi gine sirikal mag gweng' nwang'o ka pod nitiere shida mang'eny monego bed ni gikungo pesa pesa mondo one kaka jopiny machandre nyalo nwang'o services maber koro aneno lakini kaka awacho ni ok abwok nwach mege timbe mag sirikal matinde
Ken Babu into korka kori nikech wang'eyo ni maneno omenda ma kore lach ahinya tiwacho ni nyaka sani koro medore ahinya to mano ma itiyo godo e printing pile ka pile kalure kod kwan mathoth mano mag jogo ma jatend piny Kenya William Ruto romo godo mano e kar jot mare pile ka pile nikech wang'eyo ni yando romo kod pile ka pile oromo kod jotelo mawuok e gwenge mopogore opogore yando romo nyaka giro were penjo mabende sani koro ringe e pacha rawere mathoth mane waneno ka ne odhi kar jot mar jatend piny giduto ne gibedo ne print negi kata ne ogonegi chapa oboke mag invitation kose nango nikech wacho ni oboke makamago bende ok en otasa mokalo ka nyaka gibed printed e quality mamalo ahinya. Erokamano Joyce, mo erokamano kuom luongo ka mondo wagol pachwa e gik ma dhi mbele piny ka moso kalure gi kaka tend piny manitie sani tiyo gi omenda ma jopiny. Adona yie gi omera mosewuoni ok ambo kabuok kineno ka sirikal tiyo gi pesa e yo mok ni kar but gima buoga ni kila odiochieng' kodiochieng' ka chieng' dhi piny to 2.2 oseket thenge mar timo printing. Tapenjora ni kwani sirikal timo romo pile gitimo nikech gocho ni mago pesa mitiyo go e oro invitations kata riembo programs maka gikacha. But sani wane digital era. Kata cabinet meetings kineno tinde ok megi hard copies. Tinde cabinet meetings gibede meeting to kila ng'ato nigi iPad, kila ng'ato gwela gimore, gwela screen. Koro penja to pesa ni itiyo kode timo ang'o? Adieri manitie ni pesa ni enana ni koro ok nyal yang'nwa ni timo kode ang'o exactly but ok ti kode generally e timo printing no. Kech kata ken printing ok nyato ni you print copies worth 2.2 million daily. The government does not invite people daily. To nyithindo rawere milongo state house kata the other time luongi cha. Invitation not team through members of parliament. Kech mobilization no and I know information no before that meeting. Members of parliament Nairobi came not mobilization no. So they were not doing mobilization no through invitation no ndik negi barua ni biuru. No los negi group members of parliament luongo jok mag lieutenants gi loyalists gi ema dhi kacha. To kana gi dhi kacha ginbe gi wuod no gibed kana piny. Nena miel gishere the whole time to jodhi dala. Koro sirikal onego bende nyisowa ni pesa ni watimo go printing, to print go gik makama. To gimiwa kwan breakdown ni makelo 2.2 no. But king'iyo kaka piny dhi sani taxes and the cost of living. Priorities mek sirikal okono bed ni wacho ni wuok kata wacho ni wan watimo printing at 2.2 million. Sani ma capitation jopuonj wuoyo nyoro gidwa loro school. Principals threaten ni gima nyithindo chame school onge. King'iyo hospital piny ok nyal yudo thieth e yo malong'o. SHA pod ok nyal tiyo malong'o. To yudo ka sirikal wacho ni 800 million itiyo go annually e timo printing. Mano misplaced priority manyaka sirikal tend sirikal manitie sani motelle gi jatend piny William Ruto nyaka readjust mondo ging'e ni to what can they do to sort out that mess. Beno Nyacha in korka kori pesa ma kori tiyo godo arietha e kar jot mano mar jatend piny Kenya mana kwa chako kod mulo weche pesa ma itiyo godo ahinya to e printing ama koro nyaka sani wacho ni en pesa mani mala hinya ma kitiyo godo pile ka pile to mana kaka Ken Babu osewacho nitiere chenro mopogore opogore masani koro digni to pesa to aneno kitiyo godo pile ka pile e printing to ken pesa matin en pesa ma kore lach. Erokamano Joyce. Diere man kende en report manowuok kuom control of budget en gima obwogo japiny. Gima miyo dobed nobwogo japiny. Kane wasomo report no an gima nobwoga ineno ka control of budget wacho ni seche moko golo omenda machal kama consolidated fund monego bedi kumokete agulu ma jopiny kachacha ni yudo ka seche moko igole makata chike monego bed ni luwo okolo nikech chutho to katiba maduong' mar Kenya ochiwo article 206 to 228 moketo control of budget ni machalo gatekeeper ene ma nyaka lukume kidwa golo omenda moro mar sirikal mondo tinde go jopiny nikech magi mwandu jopiny. E report no ineno ka 2.2 million miwacho no tige printing odiochieng' kodiochieng' ne en omenda ma nobedo flagged ahinya nikech kata sama nogole towards kane financial year rumo miwacho ni tang'o momiyo omenda ni ogole haraka kamano to bedo justified
ni uti kode printing mana gimi wacho mane Ken wacho ka ni buche mopogore osebedo kiluongo State House kech giwacho ni apart from printing gima chielo ma betimo gi pes ma dongo mano igologe en hospitality to mar printing ni to dwa mako ji gi wuoro ahinya to ka ng'eno report no te iwacho ni in a span of 42 days gino timore between May I think 14th and June 28th when this huge withdrawals not him from the exchequer pesa manotigo is to a tune of almost 3.something billion including mag printing. Talking your budget mar State House itself, ma sane, it runs to a tune of about 8.something billion. Kuro kidwa kono japeny ni a year, State House nego tigi 8 billion to in just 42 days a month. Maboti morema na towards the end sama financial year rumo. Nito kuro serikali tiyo gi billion a dek ge nokta moko bathe kanyo. Ma kinyi in terms of percentage it's almost 40%. Koro ma miyo japiny luoro ni serikal masiko wachonwa ni dwa fight corruption samoro kare ok giwach ne jopiny adiera nikech red flags bedi mang'eny nikech adier ki printing kata no bed mana paper maber kaka samoro kaka mag State House gitu beto ndesore kata no bed mana en konka paper moro mabeche texture konka paper kata kidhi ng'iewo mana chiel kende en siling apar gabich kata 20 kata ni dwa ma print gi 1,000 in a day that is hardly 20 shillings times 1,000 that's only 20,000 shillings to say print 20 koro kidwa kono japiny ni 2.2 million inyal tiga odiochieng' achiel en gima buogo chuny japiny ni samoro wad sirikal wacho mana gi dhoge ne gigore gi weche mag corruption to gin giwegi gipondo chiwo ilungo ni justification mokoromo to kanyo gi kwalo pesa koro ambe report no buoga to gima ne awinjo ka control of budget yuago en ni withdrawals gimoko yudo kitimo ma onge approvals ne to chik to keto e katiba ni any withdrawal matimore exchequer to katiba miyo teko control of budget ni en manyaka kal kuome nyako approve money koro yudo ka report ne wacho ni ng'eny pesa miwacho makoro buogo jopiny ni golo rithage itimo gima kata control of budget moko kiagi koro en buok ahinya to kopogore kod wechego mago mag printing wach machielo mabende ne owuoka mano e kinde mane control of budget koro yango kaka kar jot mano mar jatend piny osebedo katiyo kod omenda en kotudore kod advisors makoro nitiere pacho kae nikech adiera e kinde mane rawere owuok oko higa mokalo ka ging'anyo ne terrorism mano advisory magiyudo kotudore kod counter terrorism en $45,000,000 economic and social affairs advisory $1,907,000 strategic policy advisory $1,150,000 public entity oversight entity wantiere kod $1,251,000 general administration $1,000,009 ka leadership and coordination services en $1,765,000 Daniel Juma ka duoke twako kinyi makawuono bende paro ni mako gin gigo mochuna ahinya ma kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto nyaka timana kod omenda mathoth ka koro giketo advisory makamano kata bedo ni ne giwacho ni ibo ni duoko gigi piny to pok waneno omenda pod ilal kanyo kwariwo gigi duto to en $1,000,000,000 ma itiyo godo kino katiba ma 2010 inowacho ni jatelo nigi slots mag cabinet positions Pirario Gadeka. To gimomen ne katibo timo kamano kwet no wadwaro mondo wabed gi gino ne lean government. Miyoga. Mondo kik wati gi pesa mang'eny kaka ndalo machon. Mano ka kera chiel ne gi ministers madhik moingo kata na prabich. Ndalo chane ne assistant ministers ne ng'eny nuoro. To jogi kineno, ki maintain minister chiel kendo ni imiye mtokni moringo go imiye jomotiyo go jomatiyo ne imiye allowances ang'o koro pesa mathoth manene dhi kuom jomatiyo e sirikal koro gimomiyo neno katibo kelo gine manyien en mondo wakung pesa mondo kik wati gi pesa wachulo osara ji mang'eny iwinjoga to gini ema nene katibo kelo to kanene ka Kibaki neno donjo to Kibaki makosa manotimo mokwongo en
kendo bet gi sirkal malach moloyo kaka katiba ne dwaro. Ka en wacho ni sani wadhi sirkal mar gweng'. To sirkal mar gweng' ni katiba nino ko envisage kata na gik mineno mag security, provincial administration. Onego bed ni gigi te obedo collapsed. Wan gi ker, to wan kod sirkal mar gweng' mang'iyo, lakini no ka Kibaki nyaka ne odonjo kanyo, to bende neno okawo wacho ni koro bende nyaka bed gi DC mage, nyaka bed gi PC, nyaka bed gi county commissioners. Neno ka gigi ne ketho pesa mang'eny. Koro sani ker Ruto gima kanyo neno kanyo vijende odhi ng'anyo. Ne dwaro mondo one of the things ne dwaro mondo kik wati gi pesa mang'eny. To nene en wuon neno wacho ni wadhi tiyo gi pesa maber. Koro aneno kata office ma first lady neno ng'ado budget. Wacho ni koro ng'ado budget. Koro kineno ka sani koro kendo budget koro hingore mokalo kaka nene chon cha. Advisors gi, most of them actually advisors gi, of course advisors Kenya ka bed advisors, lakini nyaka wang'e to advisors adimo an kod gibed advisors matiyo tich ma mok nyal duplicate tich ma ministry timo. Wachulo minister tich monego bed nigi advice go press sirkal. Koro kikawo advisor tiketo ne advisor mari kata mar health to one gi Minister of Health. Doge meno ke waketho pesa. Wachalo duplication of roles. Koro awacho ni mondo wabed joma madho preach pi to wamadho busa ok ber. Onego bed ni wa preach pi to wamadho pi. Koro sirkal nyaka ng'e ni jopiny ng'iyo malong'o niwach pesa ni en pesa ma war mochulo osuru ema gitiyo kodo. Koro akwa mondo gibed gi frugality mondo giti gi pesa maber mondo jopiny kik ne ni pesa kethre aketha ni pesa yaka. Ang'eyo ni kisebed ker tidwaro mondo ibed gi ji joma ne support joma ne otimo ni kama. Koro mene ang'e ni mene shida ma ker ni go to bende ker modonjo yote bro dwaro mondo mondo reward joma ne support. Lakini ok onego bed ni wa spend pesa mathoth kamano. Kendo advisors again, most of them okokali parliament, they are not vetted. Ka ng'ama ko bed vetted to ne en kanyo en obet kanyo ne en koro advisor kal to onwang'o pesa moromre gi pesa ma cabinet minister mena kwedo ma okamorgo. Into korka kori Ken Babu kaka jatend rawere United Opposition ang'e ni un jogo ma sani koro wuok oko yanga mano mara kwedo kata nend siemo maricho ma sirikal time pacho kae. Nyaka sani koro wacho ni jatend piny kata kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod advisors mago maderoma 20 ka bende yande jatend piny owalo mana mamoro. Kweno kitiyo kod omenda mathoth kamae koro e chulo advisors bende en gino malong'o mabiro bedo ka duoko piny omenda mitiyo godo ahinya to ichudo mag osara tiweyo moko mathoth madhi e wechego mag dongruok. Joyce yena muda wach ni jatend piny, the first advisor ma jatend piny en cabinet minister. Cabinet minister king'yo ministries go get trickle down to the PS, to the directors, gini dhi nyaka piny. Mangiso ni information with the cabinet minister, cabinet secretary, information ni work ground from officers, bureau directors, donje CS to CS nyalo tero ne ker. Okane tiende mondo mi ker obed gi advisors maromo 20. To king'iyo advisors achiel kachiel ichulo at the rate mar waziri. Mangiso ni apart from 23 cabinet secretaries, kendo wan gi 20 cabinet secretaries. Magin advisors. Miluongo ni advisors. Ichulo gi the same amount of money of salaries to enjoy almost all the same privileges. Mane makelo keto budget kata yudo ka sechete sasa motima allocation to budget makes state house niga ni amalo sechete. Yudo ka these are the areas ma pesa gi dhie. Adieri manitie ne there is no need mondo mi wabedi joke. It is a duplication of roles and responsibilities. To barang watch and my Gigi oktimbre mane state house kende. Gigi timbre na counties wagi. Koro I think it's a problem of responsibility and priorities. Kachido ka ng'ato kodonje pao. To dwani jitema no ringo go obedi kamoro. Tiro ka koro nafas tin
koro en advisor economic advisor sijui special economic zone advisor sijui health ng'ato advise mental health ng'ato advise a different segment of health. Koro gima wacho ni onego wabed gi sirikal ma take responsibility mong'eyo maber ni ok ochuno nyaka ji te bede system. Ji nyalo survive mok gibede system. Momiyo onge tiende mondo mi sirikal kobiro to keto nyicha nitie piny mar Germany to na realize ni ka ng'ato biro telo kaka chancellor election appointment mar cabinet ministers in that side kata mana advisors ng'ato kobiro telo okonya kidonj gido gite in mana gi slots matin mar kelo jok mabiro konyi implement manifesto mari to kata mana cabinet ministers go waziri go okonya kiriemb gi tich so long as ni gin professionally fit and qualified to run mondo mi gichiw paro mondo mi giendeleza agenda mari to korwa koni king'iyo ka ng'ato donjo telo kawuono ka dano obedo president to ji te mane okonye campaign nyaka bede state house kata ka ng'ik magidhi offer value nyaka bede state house to kata ka ni nitie e bana mar jatend piny nyaka bedi kanyo. Koro adona wach kamae, the rate at which watiyo gi pes jopiny e chulo things that are not priority to the people is too high. Kech king'iyo sani 20 advisors ere aka their advice trickle down to sort out the issues of health a ground. Ere aka their advices trickle down mondo mi okony jatend piny o deal gi issues meg capitation. Ere aka advices magichiwo dhi piny ma ensure ni conducive environment mar business nitie piny kata ma ng'at matimo ohala nyawara e ginene kisian kumae yudo konyruok kalure gi advice mochiw gi ji 20 ka onge that structure ineno. Koro adier mantie ni jatend piny nyalo bedo advice gi cabinet secretaries, that is enough. And then we have some few advisors, special advisors on critical issues like health, economy, taxation, to inigoro ma advice ma kila kitu ma devolution advisor, king your health advice, ani advisors ni kumora mora magi mono kubeni wang'iyo to of importance kane nyithindo kane jenzi to birendara no watch ni wadwaro ni wakat expenses mondo mi wabed gi lean government monyalo manage mondo mi japiny kuma nticha kik bed gi pressure mar taxation gi high cost of living. Kier no wuok mong'ado gik moko mowacho ni what reduce advisors kila mong'ado nyaka budget mar office of the first lady, but adier manitie ni mawik manotimatma for the cameras sani ground nyalo bedo ni ok notim ground gik moko tofauti mane omiro ka bang riembo advisors ka sani wa about G20 to gimarach kabisa ni G20 gi ichulo at the same rate mar waziri 1 billion to manage advisors. Kitero 1 billion, let's say Siaya kawuono in the year of 3 county hospitals. Kitero 1 billion Homa Bay, mano 3 county hospitals. 3 county hospitals and gin subtal mabro geto impact na jo piny kacha. But because that's not a priority to the Kenya Kwanza regime, gigawa 1 billion, give me ji prario monthly, mono dia chop go life, giwinji maber. Yani serikal prioritize ji prario over the entire country. Well, I think it's a misplaced priority, and the buck still stops with the president. Nyaka take responsibility and remain accountable to Jopin. Mondo nyi Jopin advisors git konye yo mane to jo advisors konye Jopin nadi. Onyach karwakia kaduoket wako pogore kata koda wechego mago mag advisors manyaka sani koro nitiere bilion 1 makore chulogi. Tadire diera ne wawinjo ka karjot mano mar jatend piny achiel kuom kuonde mano wach ni bobed ka iduoko budget margi piny tok finance bill mar higa mar 2024 nogore piny. Kata kamano nyaka sani loso kata refurbishment mano mar karjot ma jatend piny iwacho ni sani koro sechopo mane atamalo 66 to kama ine atamalo 66 no omenda madero milion 399 osetigodo kiwacho ni e kinde mibobed ka itieke onyalo bedo no semuonyo omenda bilion 1.17 miwacho ni omenda mitiyo godo e lose sani kata e gundho kata e doso sura mare nyalo bedo mang'eny moloyo omenda mane oger godo State House. Penjo ni ang'o mabedo ga refurbished pile ka pile e karjot mar jatend piny to bende gin gigo mochuno muwinjo be ni nyaka tim kinde ka kinde kata hikomenda ka hikomenda ni nyaka ket piny omenda mano mar loso kata duso karjot mar jatend piny. Yoro kamano Joyce, kapok adhi
topic mar duso kama kar jot mar ker adwa mana chwalo gimore wach advisors ni to amor ko wadwa Daniel winjo ko mule issue manango it's not about having advisors issue mango and having a bloated a budget ma chalni yao dero moro mar kuo nikech adira mantiere enni king'iyo jogo kata mokete roles mag advisory team iwinjo wachogo ka in ng'ama timo research kaka idwa nono background gi kata with the role mabomegi biro ka ng'eny gi be mismatch ka so that tells you ni gigi gina reward mimiyo jok moluoro jatelo to mano kuma ok onego bed ni obede Kenya kawuono ker onego bed ni obedo ng'ama wacho to timo mae mabiro kelo confidence kata ir japiny ni telo ma en go gi jopiny en telo mar adiera en owuon man wacho gi dhoge ne odo manyo kaka cut off oyano duoko piny spending mare gi advisors ne to igeto kora chiel nyaka ne rawere matindo dhi ndara kagore ni expenses ni malo ahinya to moluoro kar ker tido ka giche pod mana kacha kendo omedore koro kero ningo obede ni wacho gima o practice ka jo Kenya biro gi confidence e sirikande ni otherwise biro gi advisors to crutch but budget madhi towards them onigo bedni en gima Kenya nyalo manage ok onyal dhi at the expense ni dwa chul advisors mana ma political rewardees reward jo siasa mano konyi wuotho to seche go to pending bill ma in go mar piny to okalo kata mana billion 500 kor mantini priorities maker okodhi maber gi jo Kenya owe wacho gimoro to timo kinyume koro kabire duso ot mar ker adiere en gima kao ja piny gi buok ni renovation igeni renovation en mana kaka wache no ni en gimi duso ok ni en gimi gero Joyce kuma million 300 nyalo dhiye en mana kaka wadwa kane wacho ka inyalo gero siptende inyalo gero chirni inyalo gero barabara masa moro wade iwuok ka mi chopo mana mai mi chim kata mana nyaka Narok sani waywa kabisa ni barabara ma the western regions of this country especially me Nairobi ka kochimo western me Nairobi kochimo Tanzania those are corridors mag trade barabara okelo shida kabisa kendo jo hala ywak to kakoro iwinjo ka jo hala ywak ni gileo kata mana gi goods gi barabara ka tiwinjo ni sirikal to tiyo gi pesa mar nyalo loso barabara ni giduso go gik miduso anado koni ni yonge I'm afraid to say this gigi gina kuwa aching ma ng'ato do biro go en mana kwalo piny nikech ang'o momiyo king'iyo sirikal mamoko go gimbe ne giwacho mana ne giduso ga seche moko en renovation which is a normal practice ka maybe kero donjo tiduso ang'o miyo wan maro ni idwa duso higa ka higa nyaka ne ker donji mar Kenya Kwanza ni dire Kibaki cha nokone kiduso state house higa ka higa en gima kano tin to probably term ne mano run 10 years hapa no duso state house kia I think twice or thrice to nagina no mall maybe furniture overhaul gi paintings to tomato kore yiro ne nyaka kia witadi iwaro kia walls moki medo koro anto from my stand tawacho ne ker o prioritize weche jo piny owe miyo jo piny feel kawan gini masiche moko timo nonro matut ni oyao dhoudi mag kwele sirikande nikech oge kidwa kono ja piny ni ka tiek dose to billion achiel osedhi billion pesa mang'eny makioro county wakoro kaka Migori cha kech Migori yudo billion I think apaga chiel in a whole year tini billion achiel oromo rito county in 1 month tindo ni billion achiel itiyo ga doso koro Joy Santo kanyo awacho ni control of budget ywak makare nikech oneno ka pesa serikali nikech enemo mie chik enema jo pinyo mie chik mano office mano kete katiba to katiba en gima jo pinyo mokelo kanyo enema no mie chik no ngino kaka pesa watiyo nikech pesa mitiyo gen mar ushuru koro control of budget kogolo ywak kama to mokwongo onigo bedni jod bura nikech jod bura jok mano tere parliament kata mano tim oversight
onego bed ni kata gisani ne gise committee ma deal gi weche mag coordination mag interior onego bed ni osebiro e parliament kacha mo explain wa gi kata giseluongo jogo ma usika gi weche machalo ni ketho omenda piny gi penj gi penjo to ok ne gimbe jod bura gi linga control of budget to ywak pile to gine ma gino bed gi oversight the executive to gi linga koran la miyo lawama jod bura ni gititijge sama control of budget mamano te wang japiny kaka pesa omenda japiny tiyogo se ywak kaka ywak ni pesa piny tiyogo marach nikech report mano golo ok wacho ni gik mitimo go rach but wacho ni gik mitimo go pesa bedo overspent mokalo kiwango monego pesa monego beni tiyogo en koseywa kamano jod buro nego beni kaw tijgi kopogore kod amenyo sirikal mamalo kata kar jot mar jatend piny kaka osebedo katiyo kod omenda bende nyaka sani kaluwore kod report makamano bende oyango ni thoth counties ma pacho kae tiyo gi omenda ma korgi lach e chulo jotije mag gi osara kar chwalo chenro mag dongruok kaluwore gi report ma jaga budget maduong' mar sirikal nogolo e pacho kae mano Margaret Nyakango dago mar mondo mi wawinjane report manolos n'odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino kotudore kod kaka counties oketo maino margi e chulo osara kar keto maino e weche mag dongruok. We wawinjane report makamano mondi. E report mare mar nusiko mar 2024 Nyakango lero mana kaunti ma Kilifi kende emane oketo tengi atamalo 50 mar budget mare e weche mag dongruok. Kaluwore gi report mar Nyakango, kaunti ma Siaya emane otelo kuom keto tengi omenda mathoth e weche mag dongruok gi atamalo 44 mar budget margi kuom counties duto makaluo. Counties abich mane oketo tengi omenda mathoth weche mag dongruok e budget margi oting'o Kilifi mane oketo tengi atamalo 53.4, county ma Kwale atamalo 49.0, county ma Siaya atamalo 44.5, county ma Turkana atamalo 43.9, kaachiel gi Trans Nzoia atamalo 42.3. E county mamoko makaluo, county ma Migori ne omako thuolo mar 16 e Kenya mangima kod atamalo 36.6, county ma Homa Bay ne obiro e thuolo mar 22 e Kenya mangima gi atamalo 35.4, e kinde ma county ma Kisumu to ne oketo mana atamalo 32.9 e weche mag dongruok e budget mare. Report mar Nyakango yango ni thoth counties tiyo gi omen mathoth e tayo chenro magi kaachiel kod chulo osara kipimo kod weche mag dongruok. E county ma Siaya, bilion 2.26 ne oket tenge e tayo tije county kod chulo osara e kinde ma milion 967 emane oket tenge e weche mag dongruok. County ma Homa Bay emane oketo omenda matin mogik e weche mag dongruok e budget mare ka ipimo kod counties duto makaluo. E county ma Homa Bay, bilion 3.53 ne odhi ne chwalo tije mag county kod chulo osara e kinde ma milion 717 kende emane odhi ne weche mag dongruok. E wi chenro mar choko osuru, thoth counties ne oyudo piny mar osuru mane gichano choko. County ma Kisumu ne geno choko osuru maromo bilion 3.8, kata kamano kwan osuru mane gichoko en milion 670 kende. E county ma Migori, tend Ochila Yako ne geno choko milion 690, kata kamano ne gichoko mana milion 220 kende. E komachielo, county ma Siaya noyudo medruok e choko mar osuru bang' choko milion 259.19 kipimo gi milion 202.18 mane gichoko e thuolo maketgi mano e higa mokalo. Report makamano bende oseyo counties ma Homa Bay, Isiolo, Mombasa, Nyeri kod Narok kuom tiyo gi omenda mathoth e chulo MCS omenda mambalang' kata sitting allowance, ataro mar omenda mane oket e budget. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Daniel Jumadu na chak kodi akeni county mari en mane to county mari king'iyo kaluwore kod report makamano bende otimo makare oketo omenda mathoth e weche mag dongruok to matin e chudo mag usuru e chudo mag osara kose mang'eny emiketo e chudo mag osara to madhi e dongruok ema kori keto matin. Aneno ka siachwa aneno ka rengo temo matin lakini podo okotimo maber. Niwach 44% kende ka indiketo e weche mag dongruok. Onego bed ni dongruok okalo atamalo 50 kadhi nyime. Koro Kilifi aneno kotemo. Lakini okonego bed ni watiyo gi pesa mang'eny chulo osara. Niwach wan gi mahitaji mang'eny
mag dongruok madala sani kidhi kaka Siaya sani ana Ugenya Ugenya kende podi wan gi shida mang'eny ndara ayien nyocho sai losnwa sani mo gunja kadhi Rwambwa lam ndara no sibet watiyo ga nagi bur ndalo te gine mag bur lakini sani kidhi kata igweng ma Ugenya kende kinwa ka onge kata mna bank onge the whole of Ugenya koro to gimomiyo bank onge en wach ng'eni bank luwo pesa bank luwo kuma nitie commercial activities mang'eny eka bank nyalo biro ka nyora wuoyo gi jatelo ma Equity kapenjo to ang'o momiyo kutenwa kata mna bank moro Ugenya yawo to wacho ni gibo timo survive mondo gine lakini ng'eni bank ng'iyo mna to nitie ohala mang'eny matimore kanyo mondo gikel bank ka onge ohala matimore mang'eny to ok inyal kelo gine kamano koro en wach malich ahinya ni wan watiyo gi pesa mana machulo sana winjoga mene tabia marach tente marach moa sirikal maduong' kadhi sirikal matindo koro en piny yako awacho gan Kenya wan gi pesa mang'eny king'iyo economy ma eastern region economy ma Kenya duong' moloyo economies ma Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan koriw te wan gi economy maber okonego bed ni sani pod wan gi bure town ka kini kiwuothe town ka in wan ka wan gi pothole civilization makawuono okonego bed ni wan gi bur onego bed ni ndeche te ma town ka oselos nigi nigi kabro iwinjoga okonego bed ni pod town ka wawuotho nwa ka onge taya nwa ka nitie seche moko ma onge kata na taya ma street lights onge koro en wach to nino ka jotelo gi sakasa gidhi loka to gidhi timo gimiluongo nang'o benchmarking wagidhi kucha to gineno kaka pinje nyocha an Korea nyocha dhi kata gi jotelo moko ma wabunge kino ka pinje odongore to ka nigo en shida nwach jotelo gi itimo ka corruption bedo budgeted bedo budgeted from the budget ai ko segne nwa ka koro inu kake yake koro en wach miwuoro kabisa ma akiani jatelo mane mabro loko Kenya lakini gima yake nge en ni jotelo masani mani sirikal masani ok gibi loko Kenya onego wabed loko parruok anang'iyo maybe ojendewa gi kata mondu mama kodonje siasa bonde sirikal maybe wanyalo loko Kenya lakini keto jotelo masani ni kanyo sani gine yako gidwa mondo giyank iwinjoga lakini koro Kenya yako nyakibed amor san Kenya wan gi pesa mang'eny niwach iyake to pod bende wa survive mago bende gin pes jopiny kalo ni gin pesa ma ichoko ma jopiny golo kaka usuru pile ka pile then gin pes jopiny lakini ema wacho to oseyak Kenya mang'eny to pod one resilient iwinjoga one resilient koro akwayo sirikal sana shida mineno ka wan go sirikal mag gwenge ema ne wan go hope ni nyalo kelo development yemomiyo ne wakelo devolution to nego bani sirikal mag gwenge bed example ni komiwa pesa wanyalo timo kama maber koro sia kineno ka piny kaluo adwa mona ento county mane manyalo bet example manyalo wacho pesa umiyo makama to neno katimo kama umiyo wakano katimo pod onge en shida mang'eny mana akwayo jopiny yiero mabiro 2027 waparane uru jomodwa yiero mondo bed governors to wechego mago mag choko osuru Daniel kapod antiere kuomi nikech king'iyo adiera counties kinde mathoth giketo omenda ma gigeto choko hik omenda kaka usuru to king'iyo ka hik omenda orumo kaluwore kod report ma yando gol inno ka ok gichop kata target margi to kinde mathoth bende counties mago osebedo ka ywaka ne sirikal deko chwalo negi pesa mane momiyo kata chenro mag counties ok dhi mbele yo makare ere kaka counties nyalo ting'o malo choko mag usuru mar mondo mi counties bende ka ber kopogore kod pesa mawuok e sirikal mamalo to counties bende obedane kaka nyalo jitegemea kata matina makata ka sirikal mamalo deko e miyo gi pesa to pod ginyalo chwalo chenro mag yo makare ni timo budget gi pesa ma iongego ka in gi biashara ma in expenses magi ohingo pesa mawuok kanyo pesa mawuok meno ok en biashara meno en biashara ma kelo losses koro sani sirikal mag gwenge ang'eyo ni nitiere counties mang'eny ang'eyo ni sirikal ma Nairobi
because county Nairobi because nitie commercial activities inwa kagi ginyalo choko suru maler kinwa nitie gine moka kana Kiambu giri Mombasa lakini hii gwenge sana North Eastern ang'e nitie very little activities commercial activities manyalo kelo pesa omiyo gichoko suru maber emomiyo ka onego bed ni gin gi target to bende onego bed ni seche mimiyo gi pesa cha onego bed ni bedo linked ni to pesa di ma ugolo target maru kimi target maru tibedi pesa makama lakini waka jogi ogimi target to kendo pesa miyogi to pesa miyogi no bende itiyo go marach kendo hikomenda ka hikomenda bende gijango ni gidwaro mar mondo miyo meda counties pesa mondo med yes kin babu karwa kieto wako kinyi makawuono county mari en mane to kwangi weche go mag dongro kod chudo mag osara county mari time yo machalo nade to weche go mag choko usuru e counties bendere kaka counties nyalo tingo malo usuru magi choko higa ka higa an county mara ni Kisumu to neno kete kanyo namba apar gi wiye kusango cha imadanga wacha ni manaka nya temo wacha moko mbele kanyo ni gima timbre national government ka enana duplication mag madimbre pinka hiyo kata mana issues mega advisors opodo dimbre county governments imadanga wacha ni there is a great need mondo me counties to prioritize development mane gima duo mano miyo devolution obiro in place mondo mi dongruok ochop ne jopiny machiegni kuma gintie ket before devolution ne wayudo ka dongruok te ni biro manya the central government koro kan devolution obiro nyiso ni onego bed ni japiny ng'at modak Kisumu kacha ng'at modak Maseno ng'at modak ei gweng' kacha Nyalenda nyalo yudo gima ng'at modak Nairobi kae be yudo as much as ni en kacha moko biro kae tido ka in the long run wasedo ka jotelo kata governors prioritize sana keto percentage mang'eny e chulo osara to gima rach en ni osara gi biro ka jok michulo gi moko gin ghost workers aneno ka nitie syndicate moro nyoringo e mbui mang'eny kiwacho Homa Bay County ni ido ka jok miwacho ni chulo gi moko gin ghost workers gin jok moko nyal trace miyud ni ng'ani tiyo ka kata ng'ani timo gimoro kin jaki ido ka jok counties wagi ido ka gi employee ji moko qualify mondo bede positions kichunguza mosido ni ma wat ng'ane ma osiep ng'ane rio ka koro jogo ket ka mang'eny roles obedo duplicated to tijno be mag bedo duplicated no bok giti biro ka service delivery ni pin jok michulo ng'eny to pesa dhi mang'eny koro gima wacho ni counties nyaka prioritize development mano e key agenda mano miyo devolution okeli mondo mi jopiny oyud dongruok in terms of health mobedo devolved gik malure gi markets and ensuring that there's proper good environment mar biashara e counties kacha mondo mi nyithiwa gi owetewa mantie counties matimo ohala be oyudo kaka nyalo move forward agenda idea mar ni county public service boards man employee ji moko timo advertisement mago issues manitie kach nitie counties ma nitie jok mobed employed e counties kanyo lakini jo counties go yuak nitie chien ka Kisumu ne wan gi issue moro matin manitie rawera moro nitie bwana moro manokele county e lemo moro mamalo lakini jiwacho ni gini nokwano kolandi to nitie bwana moro mane mako kom no before to okonyis ji maber ni mane mako kom ni no mako kom in acting capacity kosong otere kanyo to ngamo kel ni to gino lande kanyo ne mag timo interview gino onge koro mondo mi wa deal gi issue mar putting so higher percentage on recurrent expenditure county public service board nyaka be transparent enough to ensure ni gi employ ji as per the budget manitie so that budget should not go higher than development agenda ma it is the core reason momiyo wakelo devolution yeah korka kori beno nyach county mari osebedo katimo nade inyenya to kotudore kod weche go mag dongruok kod chudo mag osara kod yo ma county nyalo tiyo godo eno ne gitingo malo choko mag usuru mar nikech kwa ng'iyo kanyo counties mopogore opogore omenda mane gigeto choko omenda mane gichoko gikone tin ahinya erokamano Joyce county na Migori aneno ka namba 17 report en adier makende ni iyudo ka counties wa Kenya ka pesa magiketo development to tin adier kalore gi budget magiyudo to adoma pogora gi paro gowetenage nikech recurrent expenditure en kanyo en nyaka chule kichu kinyande ko ng'ato ni tiyo to kichule but unfortunately for us
e higni to koro 12 nyaka ne devolution bi to wayudo kapok gi tatua shida manitiere mar jotich, the human capacity, the capital mar counties. Nikech sama ne devolution chakore, county governments no inherit mokwongo jotich manuwuok e sirikal ma malo machon mane nyaka gi accommodate kokwongo kore ka gimedo mage. Koro kisungu moro wacho ni monkey see monkey do. Kako ng'ero te nene kako time. En mana gima na kundi sirikal mamalo kacha. Ka sirikal mamalo kae molel kako lel, you expect ni kata mar kor gwenge bedhi malel kama nikech en sirikal matin. Koro en kopo mana mamalo cha. Adier makende ni mwandu kata omenda madhi county governments to koromo. Nikech katiba wacho ni it should be a minimum of 15%. To bedo gi tabia marach Kenya ka ni katiba to wan go maber ndi chike wan go maber ndi. In fact Africa ka okapantie piny malowa gi chike ka en na chik muket vipengele mopogore kaka idili gi wach ka wach jo Kenya manego, but okwaluwe. Devolve units, devolve functions mano wuok e sirikal mamalo ko kore miyo sirikal mar kor gwenge tadiera gin gik monego bene gero piny mana kineno gige health, kineno weche mag ndara, county government roads, kineno weche mag trade, kineno weche mag lungonango environment and resources, kech mwandu ko unto ne piny magi gik magero ga piny to ne gibiro devolve. To king'e sirikal mamalo podo mako gigi ng'enygi kendo tamalo maduong' kata pes madongo gin mako ka makata budget medhi counties sirikal mamalo hakikisha mana ni 15 ja okal budget katiba to wacho ni minimum 15 mar pesa Kenya mitemo go budget nego bedhi counties tinde no nego beno even more kechuket mana bare minimum of 15%. To one sirikal wane nyaka ne devolution chakre 2013 15 okal itere me counties fluctuate maybe between 12 ka 13 14 15 mano dhi mang'eny kabisa. Koro mwandu maro nego beni gero pente diere podo moko malo ka. Koro yudo ka county governments seche moko gin limited nikech pesa biro, for example Migori County wakata biro kata ka 11 billion te yudo ka dier recurrent expenditure jok mondike gi salary monego chulgi mabe katiba emuketo kata mana remuneration rates ok ni county government ema ugo tase moro kamoro wacho ni ng'ati gore ndike chi ofisa ng'ani ndike kata casual worker kama ni mai pesa ma onego bene chule mano katiba itself osiketo kendo this salaries and remuneration commission moseketo list to bendo seketo jok monego bene ndike county in list already intiere tene pesa ko biro jogi to nyaka chul. Koro yudo ka pesa magidongo magidwalo timo dongruok pesa jo biro 11 billion tibiro yudo kata ka 60% already osedhi chulo jogi to ok ni jogi ni obedo office ni katiba kuyene gibedo katiba yene gi nikech gin offices ma constitutional recognized kendo county be nyalo mana ran ka human capital obedo. Koro ato ayuak ni Kenya onego beno sechopo level moro ma we should practice what is in our constitution. Katiba wan go maber to ko practice mwandu mar jo piny onego bed ni dhi kor gwenge mondo ger piny tiyudo ka tamalo 85 pod dog me central government malo ka. Mano mi ineno kata kan seche moko aneno ka migosi Raila Amolo Odinga aneno ka nyoro ka koro ywak ni onego bed ni pes mang'eny dhi kata mana county for development. Meno neno kata ni pesa onego bed e lwet legislators mag wajumbe ono county CDF okete counties an kipacha aside kode nikech mano to be gima katiba wa dwaro tiyudo ka wan pesa wawe malo central government ka to pesa monego bed ni dhi e piny kata watero mathis. Koro ma miyo county governments they have a little say pesa maginyalo tingo e dongruok. Koro sirikal mamalo nyaka release pesa dongruok odhi atamalo ni nowacho ni en minimum of 15% ok ni 15 ne monego bed no dhi tiene nyalo bedo 15 kadhi malo. Sirikal mamalo no ng'iyene niya kawuono nyocha ne county government sani neno kata ka jila umuga county government yango mi tinde barabara ok bed maintained ahinya adier man kende makata unang'eno setimo nonro kane neno pesa mane dhiga e county mane loso go nderni nyocha nosebedo recalled back moduoge national government kendo sani en under roads board authority ema control tende ni pesa idwago kata mana governor idwago kata mana jotich mar county ni ang'o miyo ndejno ok ger to katiba to wacho ni ndaro nego bed ni ma county ger tendo ka pesa ni noseduogo magi governors moduoge national government ka obedo ma control gi kura to obedo control gi kera to obedo control gi kena tiende ni ok practice gima katiba wa
ne waketo nengo watim. Then kuro kadhi mar ariyo mar kaka do increase omenda wa. Aya make manage kanyo mar kaka wanyalo increase omenda maro ngisa na kawiyo madundo gisani nyakora Mugejo wa kawiyo madundo gisani ka waduogo ote magi benabo bedo kasomo kikidhi mabor. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi primary school. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi moseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wang'ne ka wadokocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokolo instrumental Toko dan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako bonyeza *811 *415 hash. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo Mbamba toko koma ye Tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero Oka kamwabro budho manyanga Kowa kelo ningolo motimo cathedral See you there Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana Ramogi TV Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Machigni nyakoro monga joange chenro mar Ngoma Owake Wok ticha kelo ni mix bokwe E kaito tichariyo
rege wake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu ticha dek na kwa mwaka juang akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kwa sababu Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang kendo erokamano ahinya kuom medo keto Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo e chenro mar piny. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek: Daniel Juma, jatatije Global Peace Foundation; Ken Babu, jatenda rawere United Opposition; kachiel kod Ben Onyacha, janon weche mag siasa. Ote mag nyako Ramogi Jwang abo bedo kasomo e kinde mwadhi mbele, koro med mana chwalo gi. Onyacha pok ne wadhi e yweyo moro matin, ang'isi ni mak paro mano mar kako winjo be ni counties kaber to ting'o malo kwan mag usuru magichoke kor gweng' mar mondo mi gichopa ne target mar gibuoga ne kata sirikal mamalo ni county makama ainya to counties mago makalu ne gintere ko target makama gi surpass nyaka target margi. Erokamano Joyce. Neno report kanyo kane wacho ni counties ma nyocho timo digitization mar revenue collection tiende ni koro we choko ushuru manually kaka ne choko gi receipt cha gin kendo margi ne beto dhi malo. Mano Nairobi, Murang'a, paro ni Kilifi, Makueni. Kendo wacho ni pesa mana gichoko mana gi receipt aching ka koro ing'eyo gi michoko gi digital platforms gi o triple. Koro gini ene ma nyaka counties wa adopte nikech pes michoko gi receipt gi makelo ga kwe county. Nikech samange miyo jotelo machoko ushuru receipt book for example ni machoko ushuru ming'ado emi yude ka ntiere jo officers mag serikal mabejo kuo ng'ato dhi kawo receipt embo loso koro receipt oringo ga ariyo ochok ni serikal matin embo gad marene ka at the end of the day pesa moro mit ni ochoko ni county government ido ka pes kabisa. Koro digitization moro ma winjo kata ka minister Mbadi ne wacho ni odo biro gi ogombo ni o propose platform ma standardize collection digitally ma county revenues tetete to gino ba winjo ka council of governors goye to gigoye nikech gineno ni sirikal donjore tijege sirikal mamalo to gino onego bed ni giloso mano to mano to kapani is the real issue ni sirikal mamalo donjo negie gicha enana ni gineno ni sirikal mamalo ko donjo dhi tambo gi kuo nikech county governments gimbe mane gime gitiyo go kwalo nikech Uganda ni wan gi 47 counties 47 counties neno ka report cha wacho ni apaga biro kuomgi osedhi digital mano kane Safaricom golo report tiende ni adek pur ni oko igni to kora parga are taparga biro ma osedhi digital platform gi wacho ni kinde report wacho ni revenue gi se triple tiende kane ng'ato choko 600 million kawuono choko 1.8 kane ng'ato choko 400 kawuono choko 1.6 koro adier makende ni mondo revenues ma counties odhi malo mondo menda mabe koro gi yudo from government mamalo mabiro obed ni meaningful ma koro nyalo dhi dongruok counties onego digitalize operations ka gichoko ushuru te bed en mana ni koro standard operation moro onego bed ni jok mabe koro offer gi platform gi nikech gimana winjo kaka sirikal mamalo yuago ne county governments mosebedo gi digital platforms gi ni vendors mamiyo gi platform kama kaw commission mang'eny ahinya chibiro yudo kata ka Safaricom ema koro miyo kata ka Migori County platform kata ka miyo Bay County platform samoro commission magidwaro en kata mana tamalo 30 offering that platform kata tamalo 15 koro mano bet dhi gi pesa jo piny mang'eny koro and my suggestion en ni sirikal mamalo kaka ne minister Mbadi wacho cha standard operation onego bed niya maximum commission monego bed ni vendors miyo county governments kiloso platforms kamago emo onego bed standardized to ni national government ema donjore mondo dikoro los ne gigini koro ato from my take digitization no all counties should adopt it nikech report mowuok en ya paga biro mose the digital era kaka ichoko ushuru
choko gi osedhi malo matene ni kuo odok piny. Adwa nasoma ne moko kuom ote manyako Ramogi John chwalo no okinyi makawuono kapok wadhi e thuon wach machielo ma bende owinjo bed ni watwake okinyi makawuono. Kennedy Ariembi wacho ni things started wrong. Mokwongo, do we need 47 counties in the first place? Wacho ni secondly, one kod gik miluongo ni HR instruments manyiso maximum recruitment monego organizations bedgo waonge gi gigi e counties. Wacho ni recurrent expenditure oken salary kende. Odhi mbele kwacho ni above all counties are bloated. Wacho ni counties have a share of roads maintenance levy fund. Not all goes to Kura, Kera and Kenha. Emmanuel Adika bende wacho kae ne oriwo paro mano mabeno nyacho chwalo. Wacho ni pesa madhi e counties to tin. Kata kamano priorities mag jotend county beseche moko ok ne kare. Mago moko kuom ote manyako Ramogi John chwalonwa YouTube kama wantiere achiel kachiel. E Facebook kacha Fredrick Osuru bende wacho ka ino yaore Joyce mosna jotelo e studio onge kaka jatend piny digore gi mibadhi to e ofise ema tiyo gi pesa jopiny arietha. Piny na jotelo studio kanyo chik mar jatend piny chik mar jatend piny bedo gi advisors bende nitiere e katiba. To kapo ni entiere to chik wacho ni onego gibed advisors adi. Jatend piny ma wan go sani okaw advice enema o advisors penjo na mogik to bende nitiere chik ma inyalo kaw ne jatend piny kata jatelo matiyo gi pes jopiny marach. Mano Fred Osuru. Ote machielo Ruth Nyathi Ochieng bende gisa kae ni en gima lit ni omenda matiyo e kar jot mar jatend piny daily oingo kata omenda michwalo ne counties. Kara koro wachomo kanye advisors mag jatend piny odhuro to gitimo nono kaber to winjo giduok namba no piny. Devolution ne osebiro nyaka counties dongre kigin omiyo omenda nyaka chwala moromo to gima lit ni omenda ichwalo matin ma ichwalo matin to matin no bende donjo fuke motuch in the name of corruption. Otek nyaka koro governors puonjre tiyo gi pesa e yo makare. Aluo twak kan umoja enako. Penjo moro Fred Osuru no penja kek inyalo bedo kod nyalo mar duoke Daniel Juma mano mar chik mayango advisors ma jatend piny owinjo bed godo to bende nitiere chik minyalo kaw ne jatend piny kata jatelo moramora matiyo marach gi pesa mar jopiny. Kaka ne awacho en ni gimomiyo nene wabiro gi chike mag bedo gi number mark cabinet secretaries en wach wan gi bloated government. To constitution ne dwa ne ng'iyo gini omiyo nene wach ni ok nyal bet gi ministers mokalo 23. To sani asiro keri nyaka bed gi advisors lakini onego bed gi kaka nene wacho gibed advisors maybe moko kalo kata mana maybe a day kata ngwen kata beach mang'iyo special issues ma ministries ka ok ng'i iwinjoga to gi bende mostly advisors gi kwa kawacho ni wan gi advisors gi onego gibed volunteers iwinjoga and I'm sure ni nitie volunteers mang'eny and sani anyalo chiwo kaskere dwaro na mia anyalo miye free advice on issues maybe to do with trade, international trade, peace, you know, we can give those things. To nitie joma ng'eny Kenya kama olony manyalo chiwo advice moko chuno nyaka chul gi pesa mang'eny makara sani bende sani wamiyo gi advice ma free iwinjoga maka gin joma winjo ni giwinjo to gikawo advice to giliko piny to bende youth ma Kenya sani chiwo advice free. You know, Gen Z's maneno last year kane negidhi gine ing'anyo ne giwacho ni sirkal ong'eyo gimonego gitim ging'eyo gimonego gitim. And some of those things, again, reducing wastage was one of the issues Mobi Gen Z know the engaino. Koro ananeno ni sani chike be wan go mang'eny mabende ng'ato maybe ka wabiro go chik mawacho ni ker kik bed gi advisors mokala bis maybe nyalo konyo lakini jogi gin joma lokore inyalo miye chik ai kendo biro gi yo moro mo bypass kodo ginego. Wachani kino ka oseketo advisors gi to nyiso no osekalo chik manene owacho ni inyalo bed gi 23 be nyaka ing'e ni ker masani ni nyocha ne noluwo kata mana gine gimiluongo ni CAS manene Uhuru biro go which was unconstitutional
obende ne nodwaro mondo yier CSS en nani kod neno tamre iwinjoga koro en miluma ma jotelo nego monego bed ni jopiny ng'iyo to bende gima wacho sani marach en ni Kenya sani waonge kod opposition akena wadwa mane motero ni United Opposition onego bed ni gin ung'iyo gigi mathoth nyiso sirkal ni gini timre kama en sirkal mobiro mar barwabar man asiro nwata bena jasiaya en ni sirkal mar barwabar ni kata bed nokonyowa jokaluo lakini sani neno ka gik moko timre marach e sirkal to Raila Odinga ling iwinjo Raila Odinga ema nene siemoga gigi lakini sani iwacho ni seche ma ichiemo to konego bed ni wuoyo mang'eny lakini bende an akwayo research sani ke sani kaka joluo osire ni obendo kelnwa maendeleo ndara moro mawuok Kisumu kadhi Busia cha olos no obedie kata duol carriage yawa mondo wabende wabo ka joluo sire kura wabende wabende wan gi moro mwadongo okonego bed ni sani ka ndara moa Busia kadhi Kisumu cha pod nigi potholes i civilization masani okonego bed ni seche matimo mtoka to pod an gi bur moro maduong' manyalo miyo keto na kata ajali nitie wach midamedo nyach kalo medo ne mane penjo mopenjo no maja winjo penjo no adier makende ni katiba wagi sane to ok en explicit about advisors the number en silent but liwe to mikir ni onyalo bedo gi advisors with the executive power so nyalo appoint jok makonyo tayo piny ma advise koni gi koni katiba explicit mane wache ministers munigo bed ni katenta paga ngwen to kangeny to 23 to gimomiyo gini koro bedo debate ahinya wache advisors ne ineno ka the previous regimes kata mar ker makoro tiyone onge chima advisors ginose kalo aberiyo gin ga mna beach auchiel aberiyo to en mare ni in the last 10 months advisors nigi koro siguk from aberiyo modhi 20 koro mai momiyo gini neno ka en a big debate advisors to onge kuma katiba wache explicitly ni this is the number monego bini advisors ker nigi liweyo nyalo yiero jogen to mano momiyo nyisi ni magi koro gik mitiyo gi kuo nikech ena rewarding cronies jok manokonyi moko nigo bed ni jatelo ma wacho ni fight corruption timo then mar ariyo ng'ato penjo ni to benti chik madil gi koro kaka jogo ba tiarieta gi pesa yes nitiere chapter 6 mar katiba we leadership and integrity ogolo ayanga kaka kata jotelo madhi kinyume gi chik kata gitiyo omenda onego bed ni dil godo kamano aya ka opogore kod mana adwa ni wamule wadongi daka matin kende twatiko twak mar okinyi makawuono dago mar mondo mi wamula ne weche matimore e kaunti ma Mandera kata obedo ni odiochieng' manyoro jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nokwedo weche ma osebedo ka wachore ni kweth mar jolweny mano ma Jubaland odonjo Mandera kendo rocho arita mar jodak makono nowuoyo e kinde mano timo limbe e kaunti ma Busia kama nowacho ni jogo mano donjo Kenya ok kao ya Somali gin mana jogo madar nikech rochruok mar arita e pinyno kata kamano jotelo mawuok e kaunti mano ma Mandera moriwo senator kaachiel kod governor e kaunti ma Mandera ginto giwacho ni kweth mag jo Jubaland nitiere e kaunti ma Mandera diera nitiere kanye kata kamano wawinja ne report mano losno odiochieng' manyoro ko jafwambo marwa Lydia Okeyo kotudore kod wach makamano En twak ma osebedo ka kelo liete pachoka ayate kin jodak ma Mandera ma osebedo ka bago ng'anyo ka kwedo tie mar jolweny moko maya Jubaland e piny Somalia ma giwacho ni mono genindo kaluwore gi rochruok mar arita. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni mana jogo moringo donje pachoka kadar ringo lweny ma pinyno ema donje pachoka kwacho ni gibiro timo nonro matut mar ng'eyo ponono ne gin jonjore. Every time there is a conflict in the Somalia side, it definitely spills over, especially if it's Bulahawa and the towns across the border. It affects Kenya. And remember that we have a good working relationship with Somalia as a country. And so when there is those challenges, there's citizens who feel endangered run from the neighboring country run to Kenya. But we cannot confirm now whether there were forces of where, who they are. It only until you do proper security analysis and
investigations that you get to know, is it forces, is it civilians, and so forth. Okwayo ganda mondo mi owetio gi thuolo no mar siao tulo mag siasa ahinya to jogo maketo sirikal tesre kowacho ni ponono nitiere gigo mowinjo jopiny ng'e to gibiro lando ayanga. I know there are some people who want to score cheap political benefits from it. It is not in the interest of this government or this administration to do politics or to do a political ping pong. Okwedo weche mosebed kiwacho ni nitie skul moro ma kweth no donjo e kendo dakie kowacho ni ok en adier ka bende osingo ne gitimo duto ma ginyalo maneno ni arita jo Kenya ongirore kendo mwandu magi oriti. There is no school currently being occupied, as a matter of fact, and so if there are other parts of Kenya that there is a spillover of citizens from the neighboring countries, with Somalia particularly, that will be, that's why I said the security team will work on it to make sure that they return peacefully. No wuoye kinde limbe mare kaunti mabusia e chendo mare mar jukwaa la usalama. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Aken babu ine madwa na chakode kawa chako twaka mano mar jolweny ma Jubaland masani koro liekore ni nitiere e county ma Mandera dira nitiere kanye ngama wacha dira to ngama riamo nikech kate machinglo ne wang'iyo kinyi makawuono kate katuna mano wang'iyo kinyi makawuono kotudore kod weche go mago matimore e county ma Mandera jatend migawo mar arita wacho ne jo Jubaland onge gin mana jogo manodar kalure kod rochruok mar arita e pinyno mar Somalia jogo ma odak Mandera to wacho ni moko kuom gi osechako ringo kowuok e miechegi kalure kod jokweth mag Jubaland makoro donjo e miechegi kendo koro kelo rochruok mar arita ka gimbe koro giluor gidhie kuonde mamoko kata gwenge mamoko. I think mokongo adona chako wacho ni Kipchumba Murkomen nyaka ng'e ni en okodak Somalia. Okodak Mandera I mean. Jok ma wacho ni jojuba ni kweth mathoth osedonjo ka Jubaland gin jok modak Mandera kanyo. Nano kasani na Mandera alirobo wacho ni adieri manitie ni jogo ni kanyo to gine ka community gidhi stand out to gi protect their own people. Murkomen wuotho Nairobi ka di luoro piny to dhi kuma gimoro timre Mandera to wacho ni bwana wan wasechunguza wadwa ni jogo ongi to jok macho jogo nitie gi jogo ing'e ni nyaka bed gi sirikal ma take life mar Kenya serious and then prioritize territorial integrity and border security. Ma issue ma oknyal bedo handled the way ma waziri dwano til kode kama. Winjo bedo handled na. Magingi madhane miwuoye. Ka jok modak kanyo wacho ni gini timore, gini nitie. Onego bedni sani there was an active response by the defense, the Kenya defense to go and check ni to bwana gimwacho ni be nitie. Ono bedni basamo weni ose or troops kacha matimo surveillance to confirm adier nia gini nitie to what can we do instead of waziri with left right Nairobi kae to wacho ni gino timre to jok mantie kanyo macho. Mandera senator mafoma governor kacha wacho ni from the information mose the ground to manga mose campaign Mandera mangiso ni en gi troops en gi routes en gi roads kacha information mose the ground wacho ni joko se take up that place to en gi mantie ni Jubaland Mandera has been occupied by strange forces. The best thing that the government ought to have done is releasing our troops to go and take cover. But the lives of Kenyans have been prioritized. Again, the other time, Kerogo issue mara ID vetting. We raised issues. Wanako position wacho no penye maswali. Tunaigwacho niyo jiteginjo Kenya, jitena kamina fast okwadagi jiteginjo Kenya. But gini no get a borders mundo mi wa limit wachunguza. Jomage madonjo to jomage mawuok. Sani you cannot even tell ni jok madonjo gi gini gi ID koso gi onge ID. To kero ka gini gi ID to ginjo Kenya, what will you do? Koro gima Murkomen wacho ni jomoko ni opposition temo kelo issues mondo mi achieve cheap political mileage and everything. Okay, moro ka cheap political mileage. In fact, kan itinga madwa achieve cheap political mileage kai. To en Murkomen gimudosi ne. Kech negi yao negi remove the issue of voter vetting. And Saniko Rochako do issues machalo kakoro occupation mara Somaliland, and before we know it, these people will be Nairobi. So the best thing that Murkomen need to do is to stop making roadside statements and proclamations claiming ni joka ko occupy catch. Eno wono wog Nairobi ka or they Jubaland kan
Bueno wuok odwa kene kanyo ni joka ma an tie ground jogi onge ka. Odhi Mandera. Odhi Mandera ka wach ni bwana. An tie ground jogi riambo mera jogi oko biro kao mera. Joga wacha gima gikia. To until then, owe wuotho kae nyoro nyano ko wacha ti bwana. Wanodwa stopisha disco matanga. Ni disco matanga nyaka rum. At the time ngima jidwa lal kamoro ini focus stopisha disco matanga. So the ministry must get serious. The CS must take responsibility and he himself we call upon him or the ground kanyo Mandera kanyo mondo nyiso gi matimre ka en kanyo. Onyacha korka kori kotudore kod gino makori lieko ni kwetha jolweny mago mag Jubaland donjo e county ma Mandera kendo koro jo piny ywaka ni skunde nyithindo ok nyal dhi puthegi bende okawo. Jatend migawo mochung'ne wechego mag lwenya kata mochung'ne jolweny Sopen Tuya Olinga. Jatend jolwenya Charles Kariri bende pok ogolo duondgi. Jatend piny bende pok ogolo duonde. Murkomen mano wacho ni oyo mago gin mana miriambo. Ng'ama wacha diera to ng'ama riambo. Nyalo bedo ni jo Mandera mane wuok oko ka ng'anyo gine makoro giriambo kose nang'. Erokamano Joyce. Adiera makende en ni adwa yie gi wadwa Ken como wacho ni ng'ama odak kamoro nigi information moloyo ng'ama onge kamoro. Kine joka dhi ng'anyo tiende ni wach nitie. Oganda koganda nitie kako daga. Oganda mamalo ka mar ja-Somali ne kata oganda ja-Islam especially northeastern kanyo gin ga jogo modaga ma very closely knit tiende ne gidaga machiegni gin weche gitimo ga ki community en opogore oganda mamoko mero ga timo gik moko giwegi ni ng'ato timo mana mare kende koro kiyud ka gidhi nyaka ng'anyo machal kamacha en gima has disturbed the entire community to kendo ka giwacho ni nyaka school koro bedo disrupted you cannot take that for granted. In as much as ni moro kama en poko dhi kanyo physically government nigi structure kendo gin gi jotije matimo pelelezi gin kata gi branch mar NIS monego bed ni osemiyo gi report kaka en but gimomiyo wach Jubaland bedo matek momiyo samoro sirikal kata mamalo nyalo wacho ataro mar gino monego bed ni giwacho ne jopiny and probably because of sovereignty and security issues mag border. Ing'e ni Jubaland forces emosebedo ga ka konyorega gi KDF ma Kenya igni koro mokalo wad mapar gi wiye e weche mag Al-Shabaab kendo Kismayu ma Al-Shabaab nosekaw Jubaland forces emane ore KDF they have been training hand in hand kore mo miyudo ka ng'eyo adiera kata ne jogi ne bathe koni kata ne bathe kocha tek nikech over 10 years jogo osebedo ka tiyo together. Somalia is a very interesting state and a very interesting country. Kakoro wan kawuono kwan Kenya to gi devolve unit 47. Somali en ga federal government of Somali, mano the central government. Kore ka en gi state adiwa a beach. Ma Jubaland ni en achiel kuom the states. To koro Jubaland ni en ma en the southern corner ma koro touch borders mag Kenya. Jubaland ma city gi maduong capital gi ok en Kismayu koro en moringo Lamu, moringo Garissa, moringo Mandera. Koro gimomiyo tackling gini tek Jubaland forces gi Kenyan forces osebedo ka tiyo hand in hand ma joka kowacho ne joka ne kacha to ging'eyo nikech magi jok mosebedo ka wuotho society mar so Kenya bathe koni Mandera kachacha pile kendo jo piny ong'egi to KDF ma jo Kenya mabe rito kwe mar Al-Shabaab gimi gisebedo ka giwuotho Jubaland kochacha. Koro kine ka jo Mandera ywagi ni joge ne ka en adiera to kopo ni Murkomen wacho ni ok en adiera ni forces go ne kanyo ok gimiyo gi training ground nikech federal government mar Somali chal ne dwa laumu Kenya mana kaka ni neno ka Sudan be nyocha ne ywak ne Kenya ni jo Kenya mo host rebel group RSF. Koro mae gima be chako timore ka sirikal mar Somalia neno ni Kenya donjore miyo jogi ka training ground madier makende ni kata ka federal government osebedo ka yudo ga kony from Qatar, Turkey wachi laro piny nikech jogi dwano bedo autonomous mana mapiyo nyaka achiel kod wach ni kiriwo kanyo ka tieke tado wacho ni Murkomen obeda jo Kenya diera
sirikal nigi structures ma koponi magi ni refugees kaka wachono onego bed ni sani ne camp waseneno ma jok mabiro kaka refugees gitimo negi screening jok manigi maybe silaha mopogore magi kamano but gi sani to kaka wachono to ok mi ja Kenya chir. Wachni mogik Onyach. Akwayo ni sirikandwa mamalo motelne gi Rais Ruto obede sirikal mawacho gitimo. Mae gima miyo jo Gen Z no dhi ng'anyo kane gineno ni sirikal ok tim gigo ma gi promise jopiny. To kineno ka higa achiel nyaka ne Gen Z ng'any to gik mane ji ng'anyo ne gi kama ne miyo piny odwa wang' pod itimo. Ema pod timore miyo jopiny chunygi gore. Koro wako sirikal mamalo ni otime timbe mamiyo geno miyo jopiny geno kendo dongo jopiny. Kamano. Daniel Juma pachiko tudore kod gino mamor comments ani koro wacho kokwedo ni onge jo Jubaland modonjo Mandera kachiel kod wachni mogik ka watieko. Gima ngin weche magarita gin very sensitive. Magarita piny gin sensitive to kaka Onyacho wacho ni of course sirikal ma Kenya osebet ka support sirikal ma Jubaland kod Somaliland. There's a very close relationship. To aparo ni sirikal ma Kenya dak bed ni kia gima timore Mandera ging'eyo ker nuango intelligence kila siku. Iwinjoga en gimo ng'eyo gima paro nitie wich kuot moro iwinjoga nwach maybe nitie winjruok moro mane gisewinjore gi sirikal ma Jubaland mondo gimigi kuma gitime practice to maybe nitie wich kuot moro mok gidwa thilo ni wach ne jopiny iwinjoga mene kane nwach ok rach miyo sirikal ma Jubaland nwach no kasani kata na wasemiyo kata sirikal ma Britain kuma gi training na nyukika iwinjo kana na jo US bene train ka koro kachi Jubaland be dwaro kuma gi time training to okrach ka gi negosiepe gi sirikal ma Kenya to aneno onge shida en nani nyaka gi wacha yanga gima timore en nani sirikal seche moko wich kuot ntie ok gidwa wacha yanga lakini ano kasiro ni sirikal ma Kenya kia gima timore sirikal ma Kenya ong'eyo gima timore kucha lakini ntie moro ma siri moro ma maybe ok gidwa wacho ne ji ayanga to mogik ka wacho mogik adwaro mondo akwa sirikal maduong' sirikal ma gini magwenge mondo gitigi pesa maber nwach pesa ma ka Kenya wan gi economy maber to wanyalo sani onego bed ga ni wase Africa ka onego bed ni wan mwayombe kanyo chakata na mpira kanyo jo wancho tugo mpira maber en ni kwanyalo invest pesa maber walos ndechni watim gik manyalo develop wanyalo Kenya onego bed ni sani nitie jo mabiro kowok pinje madongo ka biro dwaro tich ka iwinjo koro kwatiyo gi pesa mang'eny maber wagino wa make sure ni pesa omenda mang'eny dhi weche mag dongruok to wabo loso pinyni wabo bet Kenya bo bet civilized destination ma onge tien ni jo wawuok kama ng'eny ni dwa dhi dwaro tich woka ero kama na nyaken babu wachni mogik mana mapiyo piyo kwa tiyo ken mangis ma waziri Kipchumba Murkomen ni ngima dhano en gima serious kabisa to mondo mi owuoth Nairobi kae to wacho ni gima timore Somaliland ok timre yamin Mandera ne to ken adiera and irresponsibility of the highest order. Adwa na nyisi waziri ni kiparo ni miriambo nitie gino wuog Nairobi ka the team press release go the release gi Somali ginane Mandera kan mondo mi ng'e ni idil gi gima nitie koso wadi lagi story to mogik adwa na nyis ker ni responsibility on everything matimre kan e country kasani ni etoki koro there's no problem onge ane shida kodi as a person jiwachmani you must take the responsibility and do the right thing between now and 2026. Ero kamano ni nyaken babu jatenda rawere United Opposition Ben Onyach janon siasa kachiel kod in Daniel Juma jatatije Global Peace Foundation kuom kawo thuolo maru kinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak odiochieng' manyoro ne waneno ka Senator e county mano ma Mandera Ali Roba kokale mbui mare mar X nondiko kanyo ni Jubaland forces are now inside Mandera town, schools have been shut down, business paralyzed and families displaced in fear of stray bullets. Kabendo wacho kanyo ni RPG are an unexploded ordnance, so actually an atmosphere of fear
has engulfed. Matende no oyango ni jo Jubaland nitiere county ma Mandera. Kakoro wacho kanyo ni ting magintiere godo ma sirikal winjo bed godo. Kata wacho kanyo ni the government of Kenya will bear full responsibility for any deaths, injuries or destruction of property in Mandera. No keto ote mabora hinya kanyo nyakwara mogejo inyalo dhi mbui mare mar X tisome kotudore koda gigo matimore e county ma Mandera. Komana inya kumbedo kodo nyaka gisani mochope giko mar twak marwa e chenro mar mbakoromo. Ote magi aneno thuolo marwa emaneno korumo okinyi makawuono kendo ageno ni sirikal biro bedo ka nono matuta gigo matimore e county ma Mandera mar mondo miki kwane thoe kata kethruok mar mwandu moramora e county ma Mandera. Nyakwara mugejo wakaw mana yuyo madundo gisani chenro mabiro bangma en poko pogore gi Sharon Ongao. Riti masani nyinga Joyce Oduor.